Brian kata mana kuma wantire kaya put man kani mai wabe wan gi conclave moroka iwinja to wanyalo bedo kumelo gon intergenerational discussion here. Yes. And Brian en ngama tinna iwinja kendo ka kuwoyo iyudo ka ntiere some part kako nene kendo odwaro gimiluongo ni solution but still a quick solution. Okay. Nyalo wuondi no nyalo bedo gi quick fix. Nikeche shida mosebedo created for the last 20 years cannot be solved in 2 years. Ok nyalre. Out. Kaput. Mosebedo lo mangen kabisa ok nyal solve di chiel. Okay. Nakajibed to ji winjore. Number 2, dismissing Raila Odinga. Nyoro nyane TV maramogini. To nya support conclave. To kanyoro nya dhe kendo ba winjo ka nyoro kendo TV maruni o host Honorable Martha Karua. Manyo dismiss no kwadwar dialogue. Iwinja. If you don't want dialogue, then let's go genocide. Mano is the plain truth. Kokidwar dialogue. Mano is too harsh. Emangisi nikisomo how Rwanda started. Kisomo kata mana kaka nene wa end up with the Jews called World War II. Iwinja. Ango makelo gigi eni sigu mosebedo planted e wijo moko for a long time. An karasama nene achung gi Dr. Buru 2022 SAIA. Nene ago against the grain Raila Odinga. Why? Because na feel be partly ni sigu mani jo Mount Kenya kum Raila ok biyot mondo gi yere. Number 2, yero mokalo jogo nogocho ne jakom mokrachruok kopim gi yero moko jakom system no krachruok but kada mana jo mwandu mawuok Kenya madiere go ochung kod jakom kada sani jo mwandu go feel matek kabisa nikech mwandu gi kethore nikech gima timore en ni somebody is inciting ni ng'ato oyie ni mondo oor nyithindo ma johigni 19 nyithindo ma johigni 20 gi 22 e barabara for the sake of benefit mare. Mano is the truth. Mano ya adier man kende. Ndalo moko ni foreign affairs minister ma Israel no penji lwenju kindu gi jo Israel gi jo Palestine gi nyalo rumo. To nodwoko ni yes lo nyalo rumo. To dhi rumo nade? No dhi rumo kaja Palestine ohero nyathine moingo kako chayo mara. Nija Palestine oyie no tue nyathine gi suicide bombing belt odhio muoch nyathine otho so long as nyathine no nego mara. Koro the deep rooted hate mantiere ema kelo shida. Number 2, wach mar Gen Z manochak. Gen Z no en mana leaderless nikech gizo na chiel. En leaderless to en partyless nikech ukabila. Gin tribeless. Ememu en leaderless. Iwinja, kiki wachinen leaderless before tribeless. Wachinen tribeless then leaderless. Nango ni sama nyathi miluongo ni Makoure chalo kagoma koro otlon Gen Z to nyinge changanyisha ji. Nyathini en ja dhok mane? En ja Masai, en ja Baluya, en ja Luo. To kagiri kirage nyathini wuok chal nyathini en Migori, and he becomes an enemy of the Gen Z. Donge joko balo kode nikech ber no associate himself gi ODM. Nikech kuro no wuok ODM was a party. Joka no ko balo kod nyathino ne gibalo gi kabila mare. Mane momiyo bicha en tribeless. Iwinja? Ngata mabro wuok e Gen Z kanyo bokaw ni koro en nyinge en Shiro. To jomoko dhi balo kode, to ok ni balo kod Shiro no, balo gi nyinge no. Ngata madhi wuok ne en Morara Kibaso. Koro ko luonge ni Morara, tidhi bal kode nikech nyinge no. Iwinja maber? Ngata mane ni Rwanda gi Jatusi kod Jahutu ni nege nikech
kite gi dhok mowacho. Ng'ata e war mantiere America between jomarateng gi jorachare ok negi nikech ng'ama rach, inegi nikech color of the skin, kit rangi mari. Mane kaka lweny mag ethnic, lweny mag ukabila, lweny mag miluongo ni racial differences. Ng'ata minyalo neg seche moko kata inyalo mak seche moko e America e yo marach nikech seche moko religion mare. Erokamano. Donge chal ka gima waba nyong nikech nyoro nyaneno ka ji obiro gi hashtags mopogore opogore, wan wajo Kenya duto, wan oganda ni. Gini chendo kabisa nitiere gimoro ka seche manene katika matin brother mi to seche manene yendo takre chande nen really tribeless. That is to be the truth. Iwinja sani obed ne NSIS obed nango ka wa discuss gik moko ariyo madanyisiga ka Victor. Theories ariyo, what ought to happen kod the reality. Okay. Reality en ni kako chal sani koro ka wago mbaka gi gimo watimre samo weni kod gima notimre 25th this June 2024 gi ka en ka wuono pogruok osebedo. Okay. Tamiga ji example kendo ni sama tarik 29 208 o 207 mane gi ta gore Kisumu ng'ama ne beda tax secheka ne jo PNU to ja PNU ne rangire chal kama ne ng'ama wacho do jogot to 2 days jogi no se dhi either kanisa or police station or moko no sitingi lo express bus okuturgie got kocha. Iwinja but lweny no dhi mbele for 2 more months. Koro the question en ni dweche ariyo mane lweny dhi mbele nyaka Kofi Annan sign apak chale jomage mane goyo kech lweny no dhi mbele. Lweny no lokre koro ne goyo jaluo morwako sut morwako tai madhi e tich to jomoko ntiere barabara. Koro kanyo olokre from ethnic conflict lweny mar ukabila to duge miluongo ni class conflict nikech nitie ng'ama nigo gi ng'ama koro ongego. Okay. Iwinja koro lweny mar Gen Z kod gik matimre Kenya kae go chako mutate. Koro mane wacho ni tribeless sani koro kigolo list kuonde ma ji thoe to gin region achiel. That means ni whatever has happened kako lokre wepinje na Oscar kama. Do you have challenges with this government or this regime? This regime? Yes. A lot of challenges. Mantiere gi regime stay. What mondo jopiny wuok oko to say no, enough is enough, oromo natosha. Problem mantiere ni what is the alternative? Shida man kako shida man. Iwinjo. Shida man ndio kanyarewo. Asengi sini problem mosebedogo. Okay. Oken problem chakre ka wuono. And I've never bought it. Mabende kata kidi molo ndo kaini osekate mo uso na vaste mokanyalo ga wacho ni okinyalo wacho na ni 2 years. Mag President Ruto. It is the all problem mosebedogo. Problem mo wan go for example. Seche man mago hanintire kae. To mago hawacho ni watimro ne waketo TVT kikwaketo universities mang'eny. You understand? Jibe oduogo kwalo pendi kae mang'eny. Koro wa end up gi jok man kod university degrees mang'eny against a backdrop of opportunities market mo wa create oken market maginene maber. Okay. Number 2, jua kali ngamonego jua kali. Jua kali ngamonego jua kali en China. Nikech China kokoro wa yaon gi to China to biro kae mang'eny to koro jua kali sector mar osetho. Emomiyo koro wa end up gi jok ma jobless mang'eny. Then number 3, atika nitie miluongo ni urbanization. Urbanization en ni sama ji chandre gweng kucha to ng'eny ji ringo biro town manyo tije. Koro town obedo ni wan kod jok mang'eny kabisa town. Lastly, wan gi miluongo ni youth bulge. Youth bulge en ni atamalo mag jok mahigni 15 nyaka 25 sani ng'eny kabisa. Okay. To ko ng'eny kabisa to shida bedo kendo insecurity bedo sechego. Koro gik ma shida ma wan ok gin shida ma okel gi ng'ata achiel to bendo ok gin shida manyalo bedo quick fix gi ng'ata achiel no. Okay. Onego bed ni watete wang'iyo ni problem ochakre kanye to nyalo solve kanye, lakini kocho ni bwana shida ma wan ko ni en mar VOD to VOD manyalo solve wadhi lalo. Erokamano. Brian nitie wach moro maneno ka chwe kapok alo kidimwaga. Ingeni nitiere first adwa declare. Yes. Ni waduto wan gi the best interest for this government. Yes. Okoping sirikand ni. Wan gi the best interest for it. Yes. To ng'ama chalo wakili Oscar nyaka bedie adier kodwaro konyo ker President Ruto nyaka approach issues
as factual as they are. Ibinjo, branding a tribe, branding ango ok dhi konyowa. Very good. The issue manitiere kaendi, we have live issues ma affective Victor ma affecta. Kaka jaluo, kapok achopo kata kabila mora mora. Kwa wakili wacho ni ena particular tribe ema kani brand kasmul mwako ure kani Gen Z kani nango. It's wrong, it's faulty. It is faulty. Gimone go wachomtir Victor enia. There are problems with this government, and the biggest problem the president also admit himself is the issue of communication in this government. Okay? To do serikali rach. So let's deal with the issues. To wawe go oko, nikishwa go oko, ngani mbilo riemba serikali. Mane ni mantieni. Kama njire historical angu mukelo, ninti chanduk mamoko ma also build up over time. Obedu wichi mag public debt, oko angu serikali ne. Obedu kada wichi mag unemployment, kada mana US. That is true. That is true. That is true. William Ruto duwaro hini ya mono fix kodo kwa chara unemployment ne. Ina kuma pimoni niya. Just a minute. Allow me. Ntiri gimati mreka ni Victor. Ingia mabena timu strategy mar politics. Ndicho tulimangenya ine masekete telo. One of the things that you do when you're planning to get to power is to communicate effectively. Very good. Ruto obiro mo promise ji gik moko kata chande. People are only holding him accountable on what he said. And there is no harm. Okay. All of us wish him well. Way out enia. Taka na pimo nicha. Ruto or join Gen Zs. To watch niya. Achiko hita windu gikmuacho. Gimingi umulura elodingo wacho ni conclave ni. It will not work. I can tell you. Kinga maja advice maja dira to tell your boss the truth. Conclave will not work. Joge Sedia Street. Tapimo niya. 2027. What did there be? 3 candidates. Onge winner round 1 to winner because round 1 ni tino give street. The best solution mondo avoid giniendi. Ruto ochikite na jopiny gimagi wacho ni it's simple, it is doable. They want accountability, nothing else. Kende Anuma quiet. We don't wish him bad. Oscar diwa maga Wakunga daje studio. Wakunga daje anoka huo awacho mna ningi siju vinjo wa ni Rika Marwa bechal na die yeka. Ninga mangongo and It's okay, brother. Modo very clear mochako kapa kimeki dimwaga to iwachi nyo wan kod gmilugo ni intergenerational conclave. Kidi mwaga. Vijay. Singenyika kabisa. Osebra na ero kedageno. Erokamano. Amor chwa kuomi kendo chunya opongile mi athuolo monda twag gi jothurwa. Thuolo mari kidi. Ayudo kiloso conclave kama yawe ma wigi timo Jerry Meli. Mokwongo Brian ni chieng' mokwongo rado go mokwongo. Ngino ng'ama ng'ata. Ne walalore kabisa seche adek kwa wacho gimiluongo ni what is theory of change. Yes. Omiyo wabro penjo Oscar nita serikande gi ma opako malich ni. What is the theory of change? Magin godo. But let me say this. Number 1 piny otweleso. Kendo nitiere chandruok mang'eny makoro kwako chuny jopiny. Makada wacho kesongo da luongo ni intractable problems. To kama wantiere blame shifting. Wacho ni ng'ane monengo ne ok kony. Wan gi sirikal achiel ma wahero waduto. Okay. Wadwaro ni mondo William Ruto succeed nikech en ng'ama oting'o ngai mar Kenya. Omiyo sama William Ruto fail, to wafail waduto. Kaka jo Kenya. Wan gi moral responsibility. Individual and collective responsibility wan go kaka jo Kenya. Kamano. To koro wato joma Nyasaye omiyo thuolo manyalo mienjo tesen mar nyakalondo kawan kama. To koro nigi a greater responsibility to prick the conscience of the nation mar wacho ni kama warieni to warie kama rach. Okay. Nitiere jowa ma siro serikal to wasiro serikal waduto to jomoko tietore ni gin gi siro serikal moingo jomoko. Ni omiyo kata gima rach serikal nitiere areya ka ng'ama reyo kata bucha mareyo ring'o. Mano nyaka wakwer nikech maga jok madhi tieko Kenya. Chand wach mokwongo. Ing'e ni 2024 kasa ma ji odagi finance bill. Kero wuon girieko ne wuon makesongo wacho ni his own wisdom. Owacho ni finance bill no rach motamore. To subsequently ing'e ni nitiere nek mang'eny mane waneno. So young people seche kana wacho ni you cannot kill us and lead us. Nyok inyal negowa Titelonwa. Ticha kitelonwa. Koro
ker ne nigi opportunities options ariyo ni hotel ne jopiny through consent of the governed ama through coercion. In my view, nikech we are a constitutional democracy, to ker ng'ama noyawo godo lweny en owuon ne onge. Asiro Brian gima Brian wacho ni ker nonengo jiriwre gi Gen Z en owuon mondo wacho ni asewinjou to tiek wach mar abduction, to tiek wach mar police nego go ji oyumane. In fact, mane lweny ma jopiny ni godo gi William Ruto. Kende. Wach mar economy is so structured maka ker ne communicate effectively. Nitie mesungu moro giketo ke ICC kacha go serikande ni piny meli. So that giyudo ng'ama nyalo communicate government agenda motegno in regards to economy. Correct. Onge japiny mane biro kedo gi serikal ni in that Wach regard. economy, surely. To gimomiyo dhano kedo gi serikal ni en weche ariyo. Police brutality nek masaka samisa mawaloso ni dhano 31 nyo negi nyoro. Achiel kuomgi nyathi ma nyako ma jahigni 12. Koro nyathi ma jahigni 12 to serikal nego nang'o? Ne onge intention mar nege. Nikech ineno gimomiyo mano timo, gimomiyo stray bullet no dhi bedie. Nikech excessive use of force, nikech jok ma ringo gi geche ma onge number plate, service number bende onge, to orders bende kene orders go gi local man. Public Kota Act ni tie gitiyogo Schedule 6 mar the National Police Service Act be gitiyogo ge 37 Article 37 be gitiyogo. ineno wadwa. Wakili. Aduna wacho ni gimoro achiel. Yes. Ne ing'eyo ni legality Yes. does not confer legitimacy. President, as the commander in chief, ne nyalo navigate ginie without over reliance on the legality. Correct. Nikech over reliance, parni Moi ne twe, aduna wacho ni jopiny. Ni Moi ne twe jo Kenya ka kotiyo gi chik. Werigi basani koro Oscar gini lal gi ji maonge chik moro amora. Koro gima owacho, and we are saying this out of love. Jomoko bende self abduct themselves. Wale awachi gi Oscar adwa keto gini piny. We are keto gini piny mondo respond. We are protect Oscar. We are protect Oscar. Oscar ok en Inspector General ma police. Dong na wacho ni ja broad base. Kendo Oscar bende gin seche ma iwacho on live radio TV kama joka nyanam jothurwa winje. Tiwacho no Oscar gini nego ji. You know you cannot be that careless. Mumu si nyithindo gi. Nyithindo gi must stand corrected. The problem entiere ni in 202. My name was in the ballot. Iwinjo bwana. I contested that election. Nyara manyuolo degni 22 koro en Gen Z gi. Iwinjo? Koro akwayo ni ng'is jothurwa ni kawuono aromo gi Gen Z gi wachiwre direct. No, Oscar kunya lungo Gen Z. Yes. It is a picture. Oscar. Anema tatuagni. Koro we atie. Ng'ato ng'ato thuolo mar wacho wachni. We atie kimondo Brian bende ulose wachni. Number 1. Anema chiwo thuolo mar ng'ama. Number 1, Oscar ng'eyo ni awacho gino in jest nikech Oscar kata bonde okia ting'o. Lao police be pok norwako. Koro sama wacho gino in jest, Oscar is out of order to imply ni koro wan gi Brian watindo sana. Ane speaker, yoga speaker Koro kana atieko wachni nakwayo sirikal kech sirikal winjowa particularly kotel ne gi wuodwa mwahero kendo wageno jakanye per nyadundo Raymond Omolo ne wach mar nego jo Kenya ni watemuru watieke. Kwasetemo watieke, okay. Office mar interior kanyo e kama government communication timore godo. Okay. Gitemane mondo gitiek wach mar particularly the perception that the government is leading through coercion. Mano korumo, okay. To wach economy can be explained. Kaponi Brian Kidi kod Oscar, kaponi kawuono ni. Yes. Joma tindo ma osebedo ka agitate godo weche mag accountability gi. Giweyore gi weche mag street demonstrations gi. Be poro dhi lalo ngima. We duoki. Mano penjo mi penjo ma obet Balenga. Obet alinga. It is not a properly structured question. No. Oscar dingani yapi? Surely. Kake loge kato what time betin. Akele iri. Victor. Brian. Penjo no obet alinga. Gigi momiyo penjo. Yes.
ni sama nyithindo gi odhi e street, number one, it's constitutional. Kata ino yieni ni nyalo musi kari mana ngata chiel oyieni. To sama nyithindo gi odhi e street king'iyo gi adier mar Nyasaye, nyithindo gi onge ng'at mabayo kidi. Nyithindo gi gin gi simu, gin gi scarf, gin gi bandera mar Kenya. Okay? To sama gidhi e street ni chika iti winji gima giwacho. They are not saying mokwongo ni Ruto must go. Ruto must go ne gima obiro after. Mokwongo ne reject finance bill. Okay? Kiwacho niya ni giwuok e street to wach ni kok bibet. Mano iuso nwa luoro. Ni mondo koro in the future, okay? Nikech chieng' moro ngara modhi street kore dobonde. Chieng' moro to adwaro pimo kandi ma ok aluor. Ni kapok oromo 2027 moluor Raila Odinga bro crossover. Okay? Mondo join jogiendi. Koro ka ojoin jogiendi, inyisa niya ni koro wuok e street mondo warit wawinj gima President Ruto wacho. Nikech winjruok mana gin go no ken machupo gi 2027 past 2027 en machupo gi mani stabilization of the government. Omiyo police nigi problem to gibiro gi problem nikech communication e office government ok timre maber. Timo wacho ni majogi ok winjia. Ogino tamo jogo winjo. Erokamano. Oscar ni wacho ni intergenerational national conclave ni. Ma ok en mokwongo 10 point agenda MOU mar KICC. Achiel kuom gik mane ni e iye en weche mag respect to human rights ma bende ji ariyo gi osemo wuoye kama lach ahinya. Ma dhi pogore nade? Jaroge osipena. Yes. Especially miluongo ni Kidi Mwagani ma to student mara. Japo mena adieri. Osipena. Ng'ama gona simu wengo jite en Kidi ni. Winjo to pok wawinjore. Oko kacha be pod ongo wire iye ka. Yes. Koro watemo mondo wabed wago mbaka kod Kidi. Yes. Gi koro Brian mondo wawinjore. Yes. Mbele dio. Mbele gala moro. Number 2. E conclave. Kapok Brian nochopo ka kod Kidi Mwaga. Antiere jopiny mago simu. Yes. Ma anto listen kecha chopo kapok gichopo. Yes. To jopiny adwaro mondo ji owuo mane paro magin go. Ka winja nyaka mine mag be go sim kanyo ni ji owuo. Brian ose dismiss ni onge wuoyo. Conclave nok dhi tiyo. Iwinja? Gima timore ni dialogue ok nya reject. Wach ema loso gik moko. Kata ndalo mane wan kod mandamano moko mag unga kande. Ne ji odhi bo wuoyo Bomas Nadco report. Probably gik moko te man Nadco report go no could be implemented. To wuoyo no kende no stop the direct killings. Sama ne Kofi Annan no biro kae. Ninte agenda za ngwen. Agenda number 1 ni nyaka dhi band forest mondo gi ko dele kod Kibira mondo was stop the direct killings. Mano number 1. Ne mondo jiwe negre monde. Dik mudwa ka wacho gi to nyala wacho be wanyalo bet kwa gombaka. Lakini we must stop the direct killings. Okay. Mano nyaka bet stop mo. Ka koro wuoyo ka jok ma wigi tiyo. Koro gi motimre 31 people mothogo joma be stable erothi. We must nyaka wa stop mokwongo direct killings. Ka wa stop direct killings. Kore ka Kofi Annan oduogo Nairobi ka. To koro wabedo piny to wafomuru conclave cha. Okay. Talks. Okay. Iwinja makoro kelu ji abi ng'ama nyalo make that pronouncement is stop direct killings. The government has a monopoly to violence. Yes. Iwinjo, the government does not just have a monopoly to violence. Legal monopoly. Naki make the word legal. Okay. Manta kisongo Iwinjo Oscar. hapana. Onge ng'ama legal ni En sheria uyiene. Okay. Ni nyalo tiyo gi force kuomi. Okay. Onge police force. Police force and make decision through force. Police service. Okay. Oscar what a software machon. Wangisi. Abro, again my student man. Magi jopuonjre ni. Maybe no kapuonje. Nitiere na miluongo na Aristotle. Yes. Nopogo piny kaka political system into 3 different parts. Yes. Mar which neno wacho the Guardian. Tethe nyong'eyo. To Guardian gi gin jok ma timango. Gi make decision gi miluongo ni rational logic. Iwinja? To samoro gi make decision ma jopiny ok ohero. To mondo gi make decision ma jopiny ok ohero, nikech gin gitiyo gi wiyegi kaka koro the church leaders and all the leaders. To mondo gi bed protected mondo gi ti. The Guardian ka president go nyaka obed gi kor jok ma iluongo ni forces ma tiyo gi korgi kaka koro the police kata bodyguard gi.
to piny mar korni tiro jomiluongo matiyo kod igi iluongo ni walalahoi. Walalahoi gi gin gi the common man en utiyo gi emotions to make decision. Emomiyo ka koro ka jo Arsenal gocho kod Manchester kata Mathare kucho to ng'ato iyo wang' steam ne olo onyalo kata dere nikech en very emotional. Iwinja maber. Koro gima wawacho the direct killings gi must stop first. Okay. Kose stop kore ka wabet piny kaka ne wan ga put moro mar ng'ane ne cha mar Kofi Annan chande ne yo kama faka rotambre ni gino negotiation ok deta ok dialogue osebedo katimbre dialogue moro ma ji ne tho mane ne nego ji ndalo mane Raila ne riot chande seche mane no wacho no dhi dialogue donge no ji no wetho wadhi Bomas sama ne wan Kasarani kama ne gine ne wan gi 207 ka ji tho mane ngamo kelo tho eno en ngamilugo Martha Karua gi makoro wuoyo makoro lecture wakaidi swearing Kibaki at night was the trigger mar violence mono timre 207 but the person mabende lecture wise Martha Karua, she's the one who did that thing. Yema will ne gionge orengo bedo nitiere governor mari donga gine mari nitiere ka Kofi Annan koro biro makoro National Accord and Reconciliation Act mar 2018 wakili. Yes, both you swear in Kibaki gotieno against a state house kande. After that swearing in to Uyo Chakore, mano manene lead that team, manene swear Kibaki gotieno a state house kacha. Ememo ngisinjo wagi pod tindo gingeyo history no. Raila Odinga Oscar. Beno ka Brian this was No, nyakilorwa mokwongo. You must respect us. Yes. Yes. Finish. Abro microphones mag ji ariyo gi mondo weje politiki ben obiro kwa ginene. Obiro iru. Make Brian gi. Yes. Gumomiyo nyaka wangi nyoro eka wachop kawuono kamwa ae nikech gima timore ni okonya bedo gi quick fix. Nyaka wangi ni ang'o ma shida mantiere ya wagine gi problem. I agree. Waseng'eyo problem magin go. Waseng'eyo problem magin go. And accountability administration masani. Not we don't talk of the past. Okotamana na administration masani. Iwinja. Angisi ni shida mag an kidi monjongisa gino makoro wuondre kaeni. Kidi no bush kani. Emonjongisa gino. Na nyizi na ngombera. Nyisa. Ni shida mose bede for the last 20 years. Oknya bedo corrected. I was quoting Ronald Reagan. You know, you're quoting Ronald Reagan. Yes. Oknya bedo corrected with a 2-year-old. Okay. Iwe kuru mondo wa correct shida ma wan go mang'eny kande. Nyaka wangi history ne wa kanye. Ere ka wachope gini. Okay. Wa kanye to chandoge mage ma wan go to bi kanye kata Kenya. Kata kuru mar jenzini. Yes. Which was happened last year 24th of Guinea. Iwinja. Yeah. Sani kuro chopo kaguma kuro ochako lokre maru kabila ma a particular region emakore wa pro kata mana kaka mega nye wan gi protest Odwa VJ narok ne bene wan gi protest. No, what we give 17 counties Yes. out of 47. Yes. That means 30 counties are on protest. Managed protest last year. Yes. Could there some change most Timore 25th. Yes. Negin more than 17. Negin more than 17. Negin about 32. Don't Yes. work on 32. Obili 30. Negin 48. Negin 47 last year. All the counties. Interior violence can interior protest. Yes. Last year. Yes. Yes. This year 17. Then 32. Yes. Sanikoro 25th guy again 30. That means Negin they can get reduced. One yote political science wangi predictability wangi kagi mokuvuka obijo poka ko ke next year obiro next month ngalo ko job only 5 counties iwida kono that means ni sika ma kaka di film solution onego bed bele ta ko lokre wiji nigini simbi nego kai kande ni koro dia ahinya erokamano to bana mume wakwa Raila Amolo Odinga ni hawa kada dialogue ma jakonyo gaji kada lungo ke dialogue moro kada mna last year chande Raila no wato no di dialogue kara kuro Raila Odinga kara team ni mondo konjwa gi yawagi lunga dialogue moro kendo kendo lunga moro jalungu gi kidi intergenerational national conclave ni ema chuny wach bende onyalo biro konyo e midhiero makoro waneno ne kapo kadwoko wacho ni kapo magigni 20 ok nyal bedo sol gigni 2 ke and kendo no chiwo example ni kigolo wuoyo mar dhiang ni ka dhiang kama ni keto okul iseweyo ka dhiang bola wuoyo kanyo kuom dweche 6
owacho ni tijino gino kinyal golo gi ndalo adek kore mane amiyo wadwa ni that example en napimone mano ka nyise gi miluongo ni ng'eni wan gi chandruok ariyo ka manyaka wawachre jopiny and akwayo sirikal mondo ng'e mokwongo wan gi structural economic problems onge ng'ama wacho ni William Ruto bi kawuono ni to koro Kenya is a sea of prosperity. No, ng'ama wacho mano onge. What people are saying, ni can we see accountability? Okay. Wacho mar police nego ji joma protest ni. Donge ni gima wanyalo tieko. Wacho mar lavish lifestyle cha. Donge ni gima president could rein in on. Mano e gima jopiny ne wacho. Okay. Koro Oscar kakelo kisungu mang'any na Ken Kofi Annan, Oscar nyaka respect number chela ya student of history. Koro miyo kuwuoyo nyaka bedo ko ng'eyo ni gigi ang'eyo matin in a small way. En kacho matin I am being modest. Kata en ng'eyo. Away from that, and addressing myself the question of the national conclave. Yes. I agree entirely gima Brian wacho ka. And akwa jopiny gowadwa ni mondo ochekete gi Brian wacho ni. National conclave by its very nature kako chalo kite. Yes, kit conclave ka ji oromo Roma ni yiero papa to en ga gima elitist to kidanja donja e conclave en mana bachiel nyaka bed cardinal mowuok Kenya to ka in cardinal mowuok Kenya mondo mowuok Kenya na bila kibed mana jagiri pradicha. Yes. Koro jagirene jakopere ma devote member ni to dhi beta gi oko to ni awa jogo owinyiso ni to eniro marachar koso marateng and that is the first problem with the conclave. Okay. Kechodhi duoko wa chandruok mar nadko. Chandruok mar nadko owada ni wacho ni incident of history abro wacho ni dembri ademba. Ma en proposal kidi. Eno wacho ni en proposal eno wambe wacho proposal marwa ni that conclave might not work and this is our thinking. Samana wangi nadko no lungo nadko Kenya nigi chandruok mutegno. You are expected the political class to act with speed. Inyalo paro ni Otiende Amollo team had to sit out the talks because of the silly shadow boxing mane dhi mbele. Sama koro choko duo gi second team ka koro hotel na gi SKM gi Chungwa gi Wandai to remember ni agendering of what are we going to discuss was a problem. Okay. And chandruok achiel ma had we address it nado ko sani dwa onge chandruok gi ne economy. Okay. To wacho economy no jawene footnote moro matin. Korna paro, and this is my thinking, instead of a conclave we to put nyaka wawuo. Okay. But koro let us move from an elitist kiko ben mag jo mwandu gi jotelo mag kaka bunge for instance to obedi gi miluongo ni Supreme People's Convention. Okay. And this is the difference. Ing'eyo ni historically Kenya se make progress ka three sectors are working together: political parties, faith-based organizations, to academia. Okay. Na paro, this is my thinking. Ni and babu ngini ket baba gini jema no chako fungamano and ing'eyo progress of Kenya no se make through initiatives like yes. Waparo ni mondo wari awaken this tripartite alliance. Okay. Waluongo the faith-based organizations, waluongo political parties, and kanya kama core political parties wabunge wanyalo bire ka gibedo secondary gida political parties. Then wabedi gi academia, and academia I mean ni students in institutions of higher learning to the professors machalo go wadwa Omondi. Yes. And then nikech I work with young people as the chairman of Interparties Youth Forum. I will make sure any political parties nominate young people as well. To academia bende nikech I have young people in institutions of higher learning bende oyeruji. Civil society to donjo kanyeka. Koro kanyo na civil society bende bire. Okay. Gipundre under academia. Yes. Okay. To kata hagibeda standalone constituency so that we have all this we have civil society, we have faith-based organizations, one academia, one political parties. Then let us have a structured dialogue, but say 5 days, my suggestion, maximum 14 days. 14 days, yes. Chandruok vio majo Kenya osewacho. And allow me to somo girejo Kenya, ni Kenya na mondo gi para.
And the question of public debt and economy. Okay. Restoration of the rule of law and constitutionalism. Restitution to the victims of state excesses. Jok munegi gidenza lo mundu negika. Maja Komrela Odinga nyocho wacho chingo. Very good. So bidokan very consistent. Ni jogi nyaka be compensated. Serikali mingi must have 1 year down the line. Education and healthcare. Ni Kindakuru Gasumbi. Walosie. Sovereignty. Inyo adieri nia sovereignty marwa is in jeopardy. We today as a country we are flatting entities like Janjaweed. And inyo the ramifications of Timogi Makamano and the mundio ngayini na kwa bonjoka. Korno paronia. Nikichange ni karikanya bendegi punji international relations. Yes. Diplomacy. Kuro gigie mara berio and gimilo ngani legitimacy. Again, some young people now run parliament in 2024. Adirian Serikal lost legitimacy. National Assembly lost legitimacy, and the executive also lost the social license to govern. Mani momo in the last 1 year, Kenya sebedokani yagorok bimodolak. Because the regime is trying to reassert itself by use of coercive force, so that coercive force is constantly backfiring. So that katamana legitimacy gimeke sungulungo ni ethnopolitical stability mabiro marra la serikali nukelocha kori is already being seriously undermined makao kwatang tingeni koro already japinyese chako nywando baba gi makosa mag jogie koro mono wacho ni weche abiyo gi nikech they are clear tilungo sectors ang'wen gi kaka wa identify gi nie to then wabedi gi abomas style of conversation. Okay. And kawacha abomas, I mean the constituent assembly man also wado katiba cha. Yes. Gimudu akit code mano. Wanyaloro mo bomas, wanyaloro Kasarani, wanyaloro Naivasha, wanyaloro mo anywhere, but wero mkamano. But it's still within the conference mag dialogue. Yes, no dialogue, pinyigaro gimbaka. Pinyigaro gimbaka. Okay. Formula mate mema emba wa suggest mipogore. Okay. And then wa suggest which are bang mano. Nyakuna suspend maandamano indefinitely. Obedi kwa seti mo dialogue no, mu identify these issues, to bedi ni maandamano, a framework, mwasa ketogodo pressure on how to implement these things. Okay. To samu wuke dialogue cha, bodi mani waluongo ni, wabedi ni wadevelop gimiliungo, adi na tiye kimondi penja, Okay. wabedi gimiliungo ni JOMEC. Joint Monitoring and Evaluation Commission. So this JOMEC ni ema report to the people ni our parliament wacho ni gise pass this legislation or this policy gitimo kusok gitimo ni gitimo and jopinyo bedo gikue. Okay. Gimomi wako wacho ni the faith-based organization obede gi all these other people. Every Sunday pastors bedo gi millions and millions of Kenya enyimi ka Kenya bolore kendo Kenya tero gi nyaka pesa. To jasiasa to kama wacho ni wadhi waro muru kata fungamano ka nyaka bedo gi pesa mar mobilization. Mane wamenya nyaka okel faith-based organizations to political parties as custodians of people's political aspiration nyaka bedie. Okay. Academia Jawi Maria kaka Oscar Omondi bedo kanyo gi Kidi Mwaga gi Brian to wakarejo civil society joma keto serikali tesere to Kenya dhi mbele atieko wach Erokamano ahinya. Nikech ang'eni kata kaka wache no, Yes. format mikelo no, Yes. samoro bende implementation plan Yes. mar resolutions gi bende nyaka bedie. Very good. Mi wacho ni nyaka bed gi JOMEC. entity moro ma bende bro ng'eyo ni to what track progress nade. Very good. Mane gimitemo wacho kanyo. Kamano. As opposed to Nadiko, which was left Okay. to the whims of politicians. Erokamano. Brian, ka watieko wachne. Mbaka bedo nade ka joma matindo gi nyocha neno ka jomoko loso Jeff Koinange live. Kendo gin giwacho ni gin they want nothing short of wuok mar William Ruto. William Ruto ko wuok then population mag hashtags chalo joma samoro kong'eyo kaka piny igero koso nang'o. Adier Koso na makende, frustrations emomakogi. adier makende, en ni frustration nitiere momako dhano. To kineno ka nyithindo wuoyo bila magiwuoyo cha, nyiso nyithindo gi asepuonjogi. Oscar, maybe oking'eyo, asebedo lecturer for 4 years e Maseno University. Omiyo koro wan kodi e group achiel. Nyithindo gi asepuonjogi. To puonj mana puonjogi, gin nyithindo magara kidak kodgi e ot, ibo fwenyo ni kata chiemo ok gichiem kodi e mesa. In gi Gen Z odi wach ni maber. Obro weyi kisedhi nindo, ibo yudo ka gichiemo. Nitiere kaka gi communicate mabedo pogore. Iluongo gi ni joma fundamentalists. To fundamentalism
en tabia mar nyithindo mar in their 20s. Winston Churchill ndalo moko nowacho ni kin e hiki mag 20 to ok inyal bedo gi idealism e wiyi to in ng'ama onge chuny. To kijii higni 40 to pod insist ni in idealist mondo be ng'ama koro memory nikech nyakoro ipar piny in grey not in black and white. Yes. Frustration ma nyithindo gibedo chande omo giwacho weche machalo ni Ruto must go before 2027 etc. To omo wacho wan kaka jok mong'eyo ok ochuno ni president nyaka wuogi before 2027. Wan gi constitution ma o declare kaka onego bed ni president wuok e telo, okay? But one of them makik wilgo en constituent assembly mwinjo wadwa makidi moga wacho ni maintie article 1 sovereignty of the people. Yes. Sovereignty of the people no okobere bende sovereignty nango obet through a constituent assembly, okay? Gima nyithindo go wacho no en gima ni kare, but it is an act of frustration. Emo wan ko biro mondo wagae ka jok ma have goodwill for one Raymond Omolo ma en wuodwa, to number 2 the president ma en ng'ama ndiko Raymond Omolo. All these people we wish them well, okay? But wadwa ni wa approach gini gang'ono gadier machalo giminjo kidi mwago wacho ni gik mwacho gite I align myself to them 100% because gine gik manya konyo gini endi. No winjoro ng'ama chulo. No kwa winjoro. Has to just Na wanda ni gina uchel masakado. Wecha uchel masakado. yes. Koro iwinja Kidi kod Brian kod VJ. Kikindi metwa ni duo. Okadhi timi. Aparo ni koro winjire. Yes. Aparo ni koro giwacho maber. Aparo ni what Kidi Mwaga is trying to put across. Kata Raila Odinga Twitter handle njiro nyowacho, this is my position. The boomers of Kenya talks were a national dialogue, an inclusive intergenerational national conclave that gave us our current constitution. It is time for another. Iwinja ngono Raila joro nyowacho nyoro. Amolo wonya koga. Frustrations ma joge nigogi. Yes. Iwinja eni gima Brian wacho is a very good thing. Gima Brian wacho ni joka semoko nyati Ruto must go. But these people are getting close and getting violent to State House. You get violent to milungo ni Government installations. Government installations. Yes. To such a mother police bendete mo protect gino. To be honest, olkalao giwango police station.